Koro dhika gima mayo wang'wa to juma mabiro nitiere chenro mipango yor Arieda koni. Kabisa. En chenro mane? Tang'o mi en gima omako chunyi kama. Omako chunya nikech Trevor ing'eni an Nyasaye osekonya kabisa. Kendo asewuok e thim to wasebet ka Nyasaye yawonwa yo kendo wadhi mbele. Koro adwa ni mondo adog dala mondo wagoane mbaka gi jodala to wadwa chako gi thieth to gi gik ma sirikal timo mondo ji bende owinje mit sirikal matin. Koro wadwa ni mondo water thieth e gweng' ma Uyoma kendo Chianda to kod Okela. Okela ema ae ema some. An ng'ena somo ka Okela koa klas 1 nyaka klas 8 nasari ema nokadhi. To ka somo Okela koro to samoro aneno shida gi to samoro bende jowa onge gi kama gidhiye maber. Koro adwa na terne gi jomolony kabisa mar thieth ma osiptende ma koro achung' negi te watero e gweng' kanyo mondo jogweng' bende kata obed ma odiochieng' 2 kende tarik 17 gi tarik 10 giwinje ni to inya thiedhi gi daktari molony kabisa. Koro watero dakteche kanyo kendo bende watero jok madwaro ID bende wadhi miyo ID, jok madwaro passport bende wadhi miyo passport, jok madwaro register kaka nyithindo ma samoro gombo no dhi oti loka bende wadhi miyo registration waluongo ni National Employment Authority. Joma bende nigi cases moko matindo tindo samoro dau noweyi to ionge kamichom wadhi miyo gi legal aid mondo gine kata kaka giyudo ID kata giyudo title deed kata kaka joma dwaro marriage certificate samoro gisedak ok ginyal timo arus wadhi tero marriage certificate kanyo. Wadhi timo nyaka voter registration mama tadwa mondo ji odonje kabisa. To kendo wadhi timo gik mang'eny, wadhi nyaka pidho yien kendo wadwa ni wadhi ago mbaka mondo nyithindo ma a kono kata mna jodongo ong'eye ni ng'ato nyalo wuok kamoro amora to bet dhano mana kaka bet dhano. Kendo agone gi erokamano nikech gisechung' koda kabisa. To ma be en gima gine ma giwacho ni mondo tim. Koro gin bende nitie kaka gidhi rwakowa to koro an tatero ne gimna gik ma sirikal timo. Mana mondo wago erokamano kendo mar mondo wamor to agombo mondo arwak jo Siaya te kendo jo Ramogi te kamoro amora ma intie tarik 17 tarik 18 nitie weche mabeyo kabisa mwadhi timo e gweng' mar Uyoma e skul ma Chianda to kod skul mokela kata mna in Trevor rwaki kabisa mondi wabro biro kado dhi kadho kanyo kabisa. Erokamano. Mane chenro makoro dhi timore ni gige moko tema sirikal timo tarik 17 gi tarik 18 ni e dala ma Uyoma. Ni e dala ma Uyoma. To mano be kama iaye. Mane kamae. Jotelo magi midhi paro ni dhi rwako dala. Jotelo dhi biro kanyo, jotelo temo miya tich ma luongo nyingegi. Nyaka kir nyalo biro. Dhi biro. Okay. Nyaka